Moko kuom rawere duond bura mar ODM ma ong'ere kaka ODM Youth League e kaunti ma Migori opuoyo tend duond burano kuom dewo tend rawere ka giwacho ni yiero mar seneta ma Migori Eddie Oketch kaka jalup jago oporo ne kweth manok e senet en ranyisi ni ODM dewo tend rawere. Rawere gi ka otelnegi kod Charles Osewe wacho ni kaka jokanyo mag ODM e kaunti ma Migori gimor kod yiero mar seneta ma Migori e lemono. Dwaro margi en ni tend ODM odhi nyime kod dewo rawere e lemo mag telo mathoth. Wagomb ni mondo mi wane ni kaka Eddie Oketch sani nie minority whip no kuma nogole Sifuna no wagombo mondo wane ni nitie bills moko mang'eny monyalo kelo manyalo konyo e parliament. Kaka for example, wadwaro ni weche kaka mosebedo ka chendo kaka mag sukari mondo mi gine kaka ginyalo kelo bill moro e yo maber mondo mi ochul jotich e yo maber, joma puro, weche mag rabuon kata weche moko mag sitima mondo sitima obi e yo makare. Bills mitero e parliament mamoko kal e time maber. Diere moko nobedo mana namba 2 e Kenya mangima, wanyalo paro. To adiera kata mana Migori ka, Eddie oseketo gavana matiyo tesre. Eddie pod en ng'ama tin mana kaka Sifuna ne pod ng'ama tin. Wich ma en go en wich maliw. Wakwayo party marwa mar ODM. Gigi gin gik ma koro ikawo nikech ineno ka ker marwa koro loko ng'eye kocha, oduogo korwa koni. Party wa ni mondo ogerre, wakwayo ni koro Eddie Oketch kaluwore gi kaka osemiye lemono, wachak wamiye General Secretary mar party nikech pod en gi wich maliw, en gi wich maler, kendo ng'ama riek, ong'ama ok tim gik maricho. E Migori ka en ng'at ma osego lweny maonge koko, maonge siasa mar akweda mar dhoudi kata oganda. Omiyo wan jo Migori wamor kuom yiero mar Eddie Oketch. Wang'eyo ni odhi tiyo tich maber, odhi riwo oganda. Mokwongo akawo thuolo makende mondo a congratulate Eddie kuom yudo kom manyien manyo onge go. Mar ariyo, kombegi any senator nyalo yudo thuolo. Thoth sikunde junior secondary